Kendo bang' yudo weche manyien gi Lydia Okeyo, koro twak mar ratilo chakore sani. Nyakwara mogi en twak madang'eni to duond kanisa ni kama nade kotenore gi tayo piny. Weche mag piny Kenya osebedo mathoth. Kinde ka kinde ndiko mar Biblos mabende jadolo mango ka biro siro mano ato kan jadolo nyakwara mogi, but gimang'eyo ni owach ni kanisa en chumbi mar piny. Koro gimodwa gomba kaka wuono ng'eni to duond kanisa ni kama chalo nade e hotel mar piny Kenya. Kinde mokalo chien yawa nosebedo kaneno kanisa ka mise motegna ahinya e rieyo demokrasia ka achiel kotelo makare. Kata kamano penjo pod manitiere sani ndipo ni mae madhi mbele koso weche nyalo bet ni oselokore kaluwore kaka gik moko timore Kenya masani. An ka kod Reverend Canon Evans Omolo, jata tije kendo jadolo kanisa mar All Saints Cathedral boma ma Nairobi, mano kanisa mar Anglican, kama bende wadhi goyo kode mbaka wang'eni to chung' mar kanisa ni kama chalo nade. Duond kanisa en mane e kinde ma weche ting'ore malo seche moko be gidok piny e piny Kenya. Machiegni ahinya Reverend Canon. Erokamano jaduong' Bati. Amor kendo achiwo mos ne nyikwara mogi kuonde ka kuonde ma ginenowa ka gintiere kendo Nyasaye mondo gwedhwa ka watwak kawuono. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya Ratil. Aparo ni thuolo mokwongo mibire Ratil. Ka samoro weche bede maliet kata kamano. Wachwake. Wachwaka. Kanisa en chumbi. Mano ndiko. Kabisa. Mathayo 5. Mathayo 5. Chumbi ni omorore en mandhem koso onge e telo mar piny. Gima timore kawuono gi kanisa en ni ng'eni nitiere gik mang'eny ma donjo e kind tayo chenro kod weche ma kanisa. Miyo kinde moko ng'ato nyalo galo ni kanisa odhi machumbi ne odhi mobedo mandhem mok winjre. Yes. To gima timore en ni kinono kendo kifuono maber tibiro yudo ni kanisa pod loso kendo wuoyo kendo kinde mathoth chiwo chik kendo tayo oganda mag jopiny kako onego bed ni weche timo. Gima timore ni ng'eny ni samoro jofwambo ok kaw duond kanisa kako winjore, but kanisa wuoyo kendo ochung' mongirore. Nyalo bedo ni nitiere bathe mathin mabe asewacho motelo chien kacha ni nyalo bedo 2-3 moko makamoro ok tim gik moko yo makare. Nyawaneno ka ilawo jadolo ma Jesus Winners Ministry e ndara ma Thika Road kacha. Nyalo bedo 1-2 go eko to konyiso ni duond kanisa tho kata kanisa ni otanda kod sirikal. Kanisa ongirore kendo kanisa chung' tesre mar neno ni sirikal otimo gima onego bed ni timo ne jopiny. Samoro nyi paro ni kanisa dhi ahinya machiegni gi sirikal. To jomoko bende penjore ni joma nie sirikal gin achiel kuom jokanyo mag Kristo kata joma dhi e kanisa, bed ni samoro gidhi e kanisni kata kuonde lamo mag Islam kata gidhi e kuonde lamo mag jokristo. Giduto gin jokanyo mag kuonde lamo go. Penjo ma penjore karkani en kanye makoro kanisa kete e kiew ni kako koro biro to koro biro ahinya kako ubedie to biro bedo maber. Nikech samoro kanisa bende dwaro jok machal kamagi, jolemo kata jodolo lamo mondo ji oyud gwedhruok, mondo ji oyud telo, mondo gik makamagi obed nitiere piny. Kose yudgi, dipo ni telo koro keto kiew kind kanisa gi jotelo koso ang'o matimore diere ka? Neno na wuon kaka jadolo en ni kanisa onego bed ni nigi thuolo mar nyayo joge magin waluong ni jokristo. Yes. For this case. Yes. Mar nyayo jokristo kendo tiego kendo ikogi mondo gidhi e gik machalo kaka siasa kendo gikaw lemo kuondego ai gikel pogruok ka gin e kuondego kaka jokristo ma otiegore kendo losi kendo rito ler mar wach Nyasaye. Omiyo mano ka timore to iyudo ni bathe koma chielo samoro siasa dhi mabed kod chilo matin. Omiyo ok obed kod ranyisi maber ahinya. Omiyo samoro ka uonde kata ni ji ni alap mar kanisa alam moro. Yes. To weche miwacho kacha gin weche mapogo ji, gin weche mag ayany mok kel ne Nyasaye duong', gin weche machochea ji mondo obed kod pogruok kod lweny obedie. Moko be gin miriambo mi hata ka kod kacha. Kochopo kamano to kanisa bedo kod dikruok matin wacho ni oyo wadikre uru ubira ahinya ka endi. Mano en achiel kuom gik mamiyo samoro nyaka waket kiew ni kik wasud ahinya. Ang'o ma samoro
ok ang'eyo kama timore ba inyalo nyiso en kechin jadolo jatelo gi biro iri samoro kata ka chieng' ma ok en nyalo bet ni nyalo biro iri kata ka chieng' ma ok en chieng' kanisa ni jadolo akwaye ni mondo mi bi ketna lweti lamna mondo yore nodhi maber gik machalo kamago nang'o samoro pok waneno ka kanisa oluongo jogi mondo bed kodgi piny kasiemo wang'gi kata mana ei kanisa ka sama gibiro kata ni gibiro lamo ting'iso ni koro kwayienu mondo wuowe kawuono kanisa wuo kodu to kanisa nyiso ni magi matimore ok ni kare ka opogore kod rito ma samoro gik moko kethre ka kanisa golo duonde gima timore ni mang'eny matimore e tok jokon kocha ok nyal full kaka an jadolo tich mar Nyasaye matiyo ngeche ni omiya thuolo mar winjo gik mang'eny ma ji kaloe josiasa go be kale gik mang'eny moko dwaro lamo moko dwaro hoch moko dwaro notagi e yore moko dwaro ni kata konyne gi nyithindgi ma chal ka bachni kama omiyo mago watimo mang'eny gi chien kucho kendo walamonegi ok wanyal lando ne jopiny ni timore to gima timore ni sama josiasa obiro ei kanisa ing'eni maber nyaka koro obed kod ikruok moko biro ka gin kod ting' mapek gik manye gikale jumani kata gik manye gikale wigni e tich kata e alap mar siasa gin kod chuny mojony modolore moko be ni kod chandruok gi giwegi moko samoro kata weche mag keny obalogo moko samoro nyithindgi bende kalo kuom gik mok kare omiyo gin giwegi kaka dhano kaka ng'ato kaka member of parliament giting'o gik mang'eny omiyo sama jaod bura kata MCA kata governor kata jatend migawo moro chope kanisa kora wuon abedo kod dikruok matin mok ayudhra chako goye tang'ise no mere unu jokwe unu timo gik magalawal machalo kama thuolo maduong' mongirore man go en ni mondo apide chiemb chuny mondo ahoye mondo wach Nyasaye mafulo omiye obedne pi malew monyalo modho mondo chunye oduogi to konyiso ni monowa siemo gik mok kare wasetimo mang'eny kendo wasiemo mang'eny but dwarona en ni mondo wadikore kaka jodolo kik bed ni kinde ka kinde igoji miyo josiasa biro luoro bire kanisa ni kacha kidhiye ten mana rodhi goyi tiyanyi tiwacho kaka jakuo iwacho kaka ing'ama rach machalo kamani wakel josiasa machiegni gin ji kendo gin kod dwaro machal kod in kod an bende Reverend kiseng'iyo nikech josiasa kata telo mar piny kaka iriembo josiasa ahinya ma katibo miyo thuolo mar tayo piny lemo mamalo mag loso chike lamo mar tayo piny kachiel kod lemo mamoko kopogore kod lemo mar bad migawo mar doho penjo diponi josiasa osebedo tama motamo wang' kanisa nikech josiasa samoro dhi e kanise modhuro ok dwach ni samoro onge kanisa mosenyisgi adieri samoro isonyonegi mana kaka iwachono nitie jomoko masonyonegi adieri ujo kuoge osetimo kama samoro nitie be madikore mawacho ni no ma ok thuolo makare puonjgi apuonja amigi chiemb chuny bang'e kamoro biro ira gi dwarone mamoro to nyalo konye kia dipo ni josiasa osebedo tama kendo ok winj wach kendo giwinj duonde kanisa nyalo bedo ni en adier kendo nyalo bedo ni samoro bok en adier chutho nikech be okonego wanyuand josiasa duto ni gin tama gite nyalo bedo ni nitie magin tama to nitie josiasa bende mabeyo e tija mar dolo e kanisa mar Angilika aserado kod josiasa mabeyo kendo matiyo ne jopiny e yo moriere kendo mar adiera moko gin osiepe na wagogo mbaka watwak kendo watare kendo wagare omiyo nitiere sidieng mar josiasa ma ni kod ting' mar japiny kendo dwachgi en neno ni gichopo kare gimomiyo noyiergi kendo gimomiyo ne gichamo muma mondo gitine jopiny kaka katiba dwaro to nitiere bade komachielo bende moneno ka nitie josiasa magalagala makitigi gendeki gima an anyalo wacho en ni wan dhano ma ka wasomo biblos mi wacho cha kosechako kata chakruok sula 3 to wacho ni nochwewa kit dhano ta richo nobiro modonjore monjao moketho chuny dhano richono miyo chuny dhano bedo gima galagala dwaro en gi dwaro mang'eny magalagala omiyo kata bed ni jodolo kata wach kanisa kata mana din jo-Islam temo ni mondo losgi to rach mar chuny dhano cha en gima kwamo gima siko ma kinde ka kinde dwaro ni mondo yomb kod ng'ato omiyo ka ng'ato neno thuolo mar yako mwandu marang'ongo to nitie josiasa mabiro dwaro ni ma en thuolo na ok ang'e ni nochako yiera kendo wayak kar manyalo adhigo mano kata obi mane kanisa ni tem chwade kod wach Nyasaye to ok birie achiel kuom mago gin ranyisi ni josiasa gin tama to wach Nyasaye ngima ndiko wacho ni wach Nyasaye bith chal ligangla mabith koni kod koni ong'ado ok wabi ol kendo ajiwo jodolo wetena ni kik mondo waol mar temo rieyo
jo siasa kendo temo fulo negi yo maler kendo yo makare monego bende giluwo. Napenjo kanyo motelo wach mar kiewo. Gimomiyo napenjo ma kasa kelo gi wach mar bedo ni gin tama kata oyo. Ke samoro king'iyo to matut ahinya samoro oganda seyo kanisa. Samoro oganda bende seyo jotelo giwegi. Samoro bende oganda koni mana kaka iwacho ni jogi gin dhano. Kiewo bedo kanye kinde mag golo solo kata choko. Makoro ang' ne kanisa wacho ni kato koro ikalo ahinya. Nitiere kiwango ma ka ng'ato timo tibiro wacho ni kato koro wan go gichich kato idwa kalo. Koso ena ni koro kar chuny ng'ato gimichiwo gi chuny maler Nyasaye gwedhi Nyasaye pari to in bende yudo. Jadong matigani mano en wach mosebedo gima liet ahinya. Wanya pime ratil ka bende mondo wane ni to yuayo kochomo komane. Yes. Gima timore weche mag golo mwandu. Mokwongo we aket mise mar wach ni kanisa en migao ma igero kendo itayo kod jopiny. Omiyo jopiny gine jo Kristo gine ma mondo ma Nyasaye ogwedhogi kaka chik mar ndiko mar Nyasaye owacho. Gigolo solro miluongo ni sadaka, moko golo 1/10, gichiwo mopogre opogre. Magi eki ema miyo tich mar yalo injili dhi nyime kendo dhi kare. Ka japiny ok ogolo, ka ja Kristo, wale luongo ni japiny, ka ja Kristo ok ogolo chiwo, to tich mar Nyasaye mar yalo injili kendo dhi chiwo wach Nyasaye mondo dhi nyime ok nyal chopo kare. Sama jasiasa biro ni mondo ogol mwandune, tong' gi kora, monego bedie, monego ogor, en ni ng'ato ka ng'ato golo kaka chunye ong'ado kendo kaka Nyasaye oyangone. Tigolo. Muma wacho ni gima kora chamo golo, kik kora chwich ng'e. Kigolo to wan puonj motemo puonjo. Pendangili ma All Saints kama antieni. En ni kigolo to golo mos kiling ok walande. Nikech Kabati ogolo 100,000 to Lydia ogolo siling 500 to Molo ogolo siling 10. Ingeni kwa chako lando gigo to ngeche ni koro wadhi chako keto ji iratil ni ini peka inya koro wadhi chako dewo wangi. Mane momi wan korwa kata jatend kaniswa ma iluongo ni Archbishop Jackson Ole Sapit osesiro kendo se nuoya ahinya ni joma dwa bire kanisa oyiene ji te mondo bi. Ng'ata madwa golo oyieni mondo igol. To wagol ka waling ta idogi bed piny. Gimomiyo wawacho mani kendo wasiro mani en nikech golo mar landono dhi chako koro rocho pach joma chalo jadolo ka an kama. Geche ni kaka wacho motelo abe an dhano. Ka neno ni Batini mogolo $20,000,000. Ngeche ni kiny kibiro to koro na mi komro mayom kendo mani mbele matin moingo joma moko. Kendo ka koro wadhi yiero kaka Oltens wadhi yiero tarik 30 ni to koro ni Batini e mondo sona kacha mondo obed achiel kuom joga matiyogo. Ngeche ni wawacho gi dho Kisungu no compromise koro pacha kaka neno ji. Ng'ani koro neno ni ok owinjore ahinya, ng'ani ok owinjore ahinya. Yes. Wakwayo josiasa ni goluru ni tich Nyasaye kendo usir tich Nyasaye. But wawe sundo ni mondo gol. Nikech ko gol kamano, kowe kata mano mara kaka jadolo no. Yes. Jasiasa no ko osedhi mogolo maduong' kamano, kotimo gimoro magalagala kaka wawacho motelo chande. Be abiro bedo kod chir mar kwere mar nyise ni mheshimiwa ingeni ka to kodhe maber. Geche ni kanyo kora wira kanyo koro kabidonjo. Mo wacho ni wakauru ndara madiere. Kik mondo yie ni omenda ma ng'ato gol ilando, gol mos gima konyo chiwo, kik koning'e tich Nyasaye dhi to nyare. To ka Nyasaye no gwedhi, to gwedhe ga pachi gi 500 gi 100,000 gi milion 20. Obiro gwedhe kata ka okolandi. Mane chungwa jarungu ba. Iwacho wach ni koponi ogol molandi to samoro kineno ka ng'ato ojuol ahinya to nitie kaka koro ichako nene kae madewo wang' bire makata kotimo richo mondo koro kwere nyalo bedo matek. Koro ineno ka be richo ne koro uma. Dipo ni mae mosetimore Kenya? 100%. Mano nyalo wacho gi chir kokaluor. Yes. Ni ka wadhi yiero mar 2022 to ineno ka ker ma sani mane en jalup ker ndalo cha otiyo gi riekono modhi momako kanise mang'eny mag bad Ukristo miluongo ni jo Pentekosti. Koro donjo kacha to golo 5 million to dhi kacho golo 3, ogol dhi kacho golo 10.
to yudo jobiscope moko to keto kaachiel to siemonu ni kar uso matokni Mangong Road cha dhiuru kanyo kata ng'ato dhi okawo matoka achiel ma odhi moyudho chuny jodolo mang'eny mochako luwo bang'e ochopore ma koro ok nyal kwere kata otimo gimok kare. An awuon wuod Nyareru Jako Kiseni afulo mano mbele kawachomo yiero awacho ne jokristo wetena ning'eni sama mano osechako timore to kube bedo kod chir mar kwero kata ka ker koro chako nego ji. Awacho kata ka Ruto pok obedo ker kae ineno ka koro nye ochako diyo nyithindo odiyo tinego gi jo NIS gi jo DCI but jok manochiemogo moko nyithindgi nomi nyaka tije mag ambassador mawang'e oling' pi monge ng'ama nyalo wuoyo golo kuom yoteku mar bedo jadolo mar keto sirikal tesre mar kwero gik mokare e piny makauno. De Yesu udi Nyasaye tim gik makamago doko orieyo jofarisayo gi joroma mana timo gik ma ok kare. Nyaka wagonda mochien mondo wang'e ni mwandu wa kata berwa kata dhiwa nyime wuok kuom Nyasaye to wuok kuom mwandu mar jasiasa. Nyasaye ne mabro gwedho tichwa to bro miyo wadhi nyime. Wawe lamo jasiasa. Jokristo ma oyuoro eklesia kata oyuoro kar lamo mondo giyud chiemb chuny. Moko kuomgi kawo gite gine ma gin jogo ombulu. To jasiasa ipimo kod oteku kaluwore kod chiwo mare. Ka jopiny no ka ng'ani to kare nigi nyalo kata koponi wamiye gimoro lwete mor samoro ko bi yako mwandu ahinya nikech en gigi osemulo. Kotamgi ni ok giwuo. Jandiko moro ma piny Nigeria luongo ni Chinua Achebe nowacho ni koponi onge ng'ama nyalo go poche to ka koporo go kende. Jodolo ok bilando samoro ni ng'ani ogolo makama to jasiasa omi thuolo ni akoro wuogi oganda ni matini mos gi amosa. To owacho ni adhi wenu ka milion 10 kata milion 5 otemo loso godo ground mare ne yiero mabiro ma iri ka kudwa konyo mondo kik poni kanisa iduodo tiende. An daher jiwo jodolo wetena ni mwandu makamago kik mondo obed kod yudhruok mar kawo kaka waseneno ranyisi kinde mathoth e kanisa ma jokopere mar jokatholik kodwoko gisedwoko mwandu mag matokni kata mag pesni mochiw. Waseneno kanisa mar Anglican ka fulo ni mondo pesni odwoki. Waseneno kanisa mamoko bende ka ochung' makamano. An daher jiwo jodolo wetena ni kik mondo wabed kod yudhruok mar kawo gik makamano. Kaka wacho motelo gichiwe mos to giling'. Gima timore ne jasiasa makamano. Yes. Kodwa ni mondo ousre kendo mondo omako ganda manika kaka kawuono awalemo kanisa mar Anglican ma Jogo Road miluongo ni St. Stephen's Cathedral madhana ni kanyo motimo nam mochal nyoyo. Jasiasa koneno mano to olap dhoge makoro chwer ni yawa ma kura te kawuna go girungu mae adwa soya tonga te. Yes. Kora wuon gima jasiasa nego bende timo tine jopiny to jione tiji ma kato ki ichako golo pesa ni serogo wangi to jibro neno ni jojudu bati ma jaod buchwa to waneno kanyo lokonwa wach mar pesni mag somo manyo chopnwa kandi waneno kanyo sironwa masani wan gi bazaries wan gi gik makamagi. Jadolo bati nyo waneno kot timono kama hospital koro nyewa yudo. Jadolo bati nyo chwalonwa kata budget committee kata health committee kata lands committee manyewa yudo loka mogernwa hospital magi makama nyewa yudo budget manyo odonje budget estimate. Jo siasa mondo otine jopiny mane mise mokwongo mane gimomiyo yiergi oko yiergi mondo gol milion 10 ni bati jaod bura chamo kang'eny to milion 1 pesa mochamo moso ofuko mis osara kondos wiye gi jo suru to dhi dok piny. In milion 10 gi 20 migolo kata gi 100 migolo gi aga kanye ng'ato bro wacho no hala ng'ato bro wacho no wan kod gik mopogre but mago gin gik kuo emomiyo kaka kanisa watemo siro ni mondo obed ko tanga ahinya. Samotimo mani to amiyo joma loso pesa e yore mag mibadhi thuolo mar luoko pes gi mochido e hekand Nyasaye. Wawe gi dhi tine jopiny ka gisetiyo ne jopiny wabe wabro nena ba jadolo ka ni e gweng'no to bro wacho ni waneno kaka constituency wani kawuono olokore nyaka nyeng'ane bedie ka wamor kod gima ng'ane timo wamno bro jako usi wamno bro uso governor kawuono
Naropwa kae kata kiwe Kaluowa Naropwa kae ineno kaka gik moko bachni ineno kaka ji bagni gik ma gitimo tamogi giketho mwandu kendo giyako mwandu kendo gikwalo kendo gipando. Mago gin gik ma nyaka loki. Koko loki to ok wabi miyogi thuolo mar wuoyo. E duond kanisa tayo piny riwruok mar jodolo nikech ng'eni un gi kod riwruoge e kidienje kopogore kod wach mar rito jasiasa kata jatelo owere gi jasiasa nikech jasiasa nyalo bedo kata ng'ama pok oyier jatelo mo meeting mo bed ni kelo lokruok miwachogi bende nitiere kamoro mwacho ni koro dani waluonge jatelo makama kopogore gi siemo wang'e sama gik moko osedhi marach wang'ad ne rieko ni wan gima waneno jaduong' mondo piny odhi maber magi ma nyaka tim mondo jopiny ma oyierigi ma bende jopiny ma oywak mondo Nyasaye lokwo chunygi mondo ngimagi obed maber oyud lokruok madwarore. Be usetime mako so en anani ka koro weche de marach to en iluongo jofwambo to ji wuoyo kama wakwero ng'ane gima chal kamano. Achiel kuom gik maparo ni osebedore maduong' ka wagore peksen wawegi. Yes. To wayudo ni mano osebedore maduong' en timo gimine ni wacho nendo. Wan kod sidienge makelo jo-Kristo mopogore opogore kaachiel. Wan kod riwruok mar joma kelo jo-Catholic te. Waluongo ni Kenya Conference of Catholic Bishops. Yes. Wan gi riwruok makelo jo-pende miluongo ni Evangelical Alliance. Wan kod riwruok makelo oganda modong' mamoko miluongo ni National Council of Churches of Kenya. Kama angeli nitie jo-Presbyterian nitie gi joma moko gote. Gima ber timore, maber ka timore en miwacho nendo. Kinde mathoth ka waromo to wafuono gik matimore e lwasi mar telo ne piny to waoro negi oboke ni magi ma ok timre kama magi ma ok timre kama onyalo fueno ni Kajiado kacha kod kacha ma kata sirikal maduong' kata sirikal mapiny to ber ka wabedo kod duol ma wago e kogno jomotelonwa kwago machimo kata mana counties wa makaluo ber ka wabedo kod riwruok kata mag kanise mopogore opogore to wanywandore teko kuwuok Migori nyaka Kisumu modhi Siaya mokawo Homa Bay monywando counties wago eko duto te to waketo governors wago piny to wacho ni initimo ma gima duond kanisa akwayo ni mondo tim mano en gima wanyalo kwanyo mwadhigo nyime kuwuok kinde masani. Sama ubede rombe mag jodologi kopogore gi oro bok miwachogi be uwinjuru kaka kunjo bed ni tayo kanisa nikech samoro kanisa nitiere kod lai mamage kaka ni wacho ni jo-Pentecost nyalo bedo ni gin gi lai margi miluongo ni doctrines magitiyo godo jo-Angeli nyalo bedo gi margi jo-Kopere jo-Adwen ginyalo bedo gi lai margi kamano ma samoro in kaka jadolo mar Angelo ok inyal donjori achiel kachiel to samuromo kacha makoro wacho ni gimoro ji te en wach Kristo mae gima Kristo dwaro nikech muma mutiyo godo en achiel ndiko mare en achiel be ubede gi romo mowach ni jodalawa kacha to nwaneno kodwa kawo omenda kata nuyiene jasiasa cho obira landa ahinya e altar manok ber koro un bende doge uru piny nikech seche moko kata kogol omenda tibiro winjo jo-Kopere okwedo jo-Anglikana wacho ni kugolo to gol kiling mondo Nyasaye mondo ne polo malo gwedhi ok ni jopiny tang' ne oganda mani kaeni bende ubede duonde gi mowach ni koro yo mwara tiyo godo chopo mae kama wachope kik udhi mokalo ka nikech kudhi mokalo ka to koro udhi ketho nying dolo kana nying Nyasaye mano rema pod entie sidienge ma kwano motelo kande ng'enyne king'iyo riwruok mar jo National Council of Churches of Kenya ni kod thuolo malach ma member churches maggi gin kod thuolo mar gogi kogno mar wacho ni ukadho ondamo kaendi so erang'inyno to NCCK nyalo luongo jadolo moro e kindegi nitie moko maling'ling mabe ok anyal fulo kani kata mana kinde moro mar jenzi ma gik moko timre ma moko dhi State House to moko timo nang'o to moko wacho kama nitie moko mano dhi mokier to noluonge gi jowetegi mosiem wang'gi moko ni usowa utimo gik moko kare timore e rang'inyno endo koro ji usore nitie ka ji usore kanyo igeni bor kineno kochiek to ikodi denyo ba denyo to bor to chiek to an gi kero bet bathaka to kero wacho ni milion 20 moro nyalo neno ka to kodi ni ichako pake ichako dende kako ng'ama ber ji ariyo manyo wuoyo kocha kande mago we winjo gik machalo kamago tiduong'o wigi tae gidok piny gima pok otimore e yo maber ahinya en nywando migawo mar jo-Kristo te kaachiel kanyo emosebedo ka ok dhi mayot ahinya mak mana ni wan kod riwruok miluongo ni Interreligious Council ng'enyne ogolo twak ewi sidienge ma wakwano kande koriwo nyaka jo-Salam nyaka jodinde mamoko
to duol no oteku no onego bed ni betie. Nitiere chik moro ma inde ichwalo e od bura to nong'uke matin kod Mungatana mane dwaro ni mondo obed ota kendo oga riwruoge duto te kata kanisa dinde te ok jo Kristo kende dinde te kitalam te to nong'uke nodhi golo gimoro maber iye kanyo ingawa ni jomoko neno na en gachiel ariyo adek mok bei to nodhi keto orea moro ma obedo kod ogae minyalo gago dinde mamoko ma ka wan kod ichako kanisa ne moro to nyaka ibed e bwo umbrella moro ma kitimo gima rach to gibiro to giduong'i ka ok idwa winjo tima lesen mar tiyo pod an kod lamo nwanyalo chopo reano endo mondo obed kod dual commission for religious regulation ma jo Kristo regulate gitemo gare kendgi giwegi ma ok wawene sirikal ni mondo gawa mak mana ni thuolo ma wantiere ni bende nyakwa ang'e ni wuoyo gi dola achiel be samoro nyalo bedo matek mokalo kata ndalo Yesu yudo ka duol moko wuok koni to moro dhi wuok kocha ng'ane dhi kwedo koni gima wanyalo timo en temo kaka nyalore mondo obed kod duol achiel samoro ok wanyal chopo kuro to watemo kendo wabro temo wasingo ni wabro temo kar mwanyalo mondo watem mondo wabed kod duol achiel kaka kanisa. Kama wantiere ni jadolo king'iyo mos en dolo koso en tich gima kanisa oseneno en dolo koso tich okawe kaka ni ma luong mar dolo koso kawe kaka ni adhi e tich ni ko job ntiere jomoko magara kidhi e kuonde mag tudruok mag mbui ni hii ni kazi mati chan benda manyo mana kaka ji menyo en tich koso en dolo ka endi tu ng'eyo machalo nade mondo kanisa obed gi duol ma iwacho chago teku gorea ma koro kuchopo tiwacho ni mayo ma koro nyaka walu kaka job ing'eni anadonge gweng molo kacha to dawa ne tedo ga nyoyo to nyoyo no tingo do mag oganda tikete agulu tichwake mos ukinyi nyaka godhiambo tango wacho madho kode dila godhiambo oganda go nyaka yude bicha uchel moko motowe iye kanyo oduma be nyaka yude moro marach iye kanyo tama nyaka bedie iye kanyo omiyo kama ontie kaka jodolo anyalo wacho ka onge kod luoro ni kenjwa ka wan kama ber moloyo pinje mamoko nikech kanisa temo timo maber injili yalo maber jodolo temo tiyo maber mak mana ni wan kod sidieng moro manok ma ni komi wachono maneno ni ma ohala adhi mondo alos pesa kani ok inyal koso mok yudo mago gintiere gine ma gichido nying kanisa tineno ka gidhi kod gik moko magalagala mok ber gieki emomiyo kama wacho mokalo cha gir Mungatana cha kokel to bro fuono mago to go gikogno tiketo gitenge nikech ofulo bende kata ling'any mar kaki inyalo register kanisa ni okichiwo chiwo ni an kora nyalo yalo duonda duong ang'e muma mokari anyalo wacho ni haleluya tidhi yawo kanisa ni en kod ling'any en nyaka kod tiegruok monego bed ni ng'ato kawo kapok isieko michako yawo kanisa ni mago ketonwa gik moluongo gi dholiech ni rail guards mok inyal ringa bara mach michak timo gik manyicho neno chaka hola kande nitiere kadwoko penjo ni moriere koro joma galagala go nitiere to joma beyo ng'eny moloyo joma galagala go eko enani kachiel yudo magalagala to dhi to rocho gik mabeyo mang'eny ma ji timo kuonde ka kuonde moyale in gi luoro ni joma samoro magalagala gi medore be ma luoro mosedonjo ni samoro dipoka gi medore gimedore nikech wan kod alap malach maonge ugae magajogi iki omiyo jo ohala go eko joniko jobgo gintiere to alamona en ni karop Nyasaye poko go gikogno moywa gi chien to sirikal bro fwenyogi to obro makogi. Jadolo samoro king'iyo weche mag dolo moko koni winjo bed ni en kidieny mochung' ki en moko winjo bed ni donjruok godo e yore moro amora gi sirikal kata bedo ni mise hie to nitiere kidienje mang'eny bende ma kanisa go e sirikal jek e tayo piny ma osenore moko kuom kanisa kochako sikunde bedo kod osiptende weche dongruok okelo do weche mag dongruok konyo somo ng'ado rieko kata mana yore mag hocho ne jok ma samoko nigi pek ma sirikal ok nyal kawo tingi to kanisa jolo sama okaw okenge mag chike moketi gima niluongo ni rail guards cha oket koro okumba moro masiro koni gi koni mondo kik kale dhi oko ma samoro
kanise odong' mapuot kata odong' mana kanise madito ma samoro osepuodhi mong'e ni magi jok manyalo riere. Donge jomoko diwach ni koro sirikal odonjore kod kanisa kendo madibed ni en achiel kuom tayo piny e yo mobam kata telo donjore gi kanisa kendo diyo duond kanisa nikech duond kanisa owinjo bed ni bedo maduong' ma be samoro nyalo bet midhiero. Igeni an duonda masebedo ka fulo kinde ka kinde Yes. opogore gi mano. Ing'e gima timore e piny Rwanda ma Ker Paul Kagame timo en miwacho neno ma sirikal ema dhi kacha to duong'o to keto chike go eko mwa wacho kendo ma NCCK nyocho fulo chien kacha en keto duol moting'o weg dinde go giwegi to weg dinde go gine ma ging'e din gine ma ging'e kanisa ka gin jo-Salam to gin jo-Salam ka gin jo-Kristo to gin jo-Kristo gine ma gidhi giloso gibede gimiluongo ni Commission for Religious Regulation endo gin giwegi omiyo gin ging'eyo oreya monego bene gidhi ging'e gima ber kod gima rach. Ing'e ni polis kia ni dhum gi dhok ma yore ni en gima chalo nade kata puonj machalo kamani othenore ga ndiko koso othenore ga ndiko emomiyo gimotemo kwayo en ni obed duol ma italone kod jo-Kristo go giwegi gi jo-Salam go giwegi gi the Buddhists giwegi gine ma gin kanyo gine ma giwinjo gino endo koro gin ema giketo rail guards ma wacho kan okumba ka gine ma gidhi giketo nikech anasomo muma awinjo ang'eyo ka winjo ng'ato kochako yalo ka sani dakika 5 tang'e ni ka ng'ani ni oko mar ndiko mar Nyasaye kata ng'e ni ng'ano ni kare. Murkomen jatend weche mag arita ok nyal ng'eyo mano omiyo kiketa kanyo kata kiketo nyadendi machielo kanyo to wabro konyo mano waduoko jogi piny tae wamagi muya makoro ok ginyal yweyo koro wayudo ka din chako nya kendo ji chako duo bedo kod chir e wach mar din chir ma waneno ka koro lal kawuono ni. Ka wang'iyo kinde mar yiero mokalo kata yiero mamoko jotend kanisa osebedo machiegni kendo iwacho ni gine magi siro e yo machiel kachiel jok ma Nyasaye owiro mwinjo bed ni bedo jotelo gi jok moko wir mwinjo bed ni bedo jotelo. Ere kaka ging'eyo magi ma samoro ng'ato kaw yo maching makoro ochwanyore chopo kama koro pogruok bede mane wacho ni achiel bedo maonge ma ng'ato koro wacho ni ng'ane gini ok dwari ng'ane gini gin jok ma ok dwari kabisa in weri kodgi ane ma lemo ni ane ma dwani mondo an ang'eni ne ma Nyasaye owiri mondo idhi lemo ang'o makelo ma ang'o momiyo magi nenore ahinya ndalo moko chon jodolo moko nitie ma pod iluongo nyinge nyaka sani to kapar ka ne gin giweyo muya mopogore gi ma uyweyo sani kaka jodolo moting'o jadolo Bishop Okulu nitiere Njoya noting'o jadolo Muge noting'o Okoth noting'o Otunga gin jodolo mane wacho ni ne nyalo chung to wacho ni adier mar Kristo en ma kata koponi mae makelo ni aonge pinyni to mae gima bro we godo pinyni mae adieri mae kaka winjo bene timo ang'o matimore kama koro magi chako miyo jakanisa kata jo Kristo magin jodolo chiewo ng'ato ma wacho ni ng'ane to ng'at jachien to in ng'at Nyasaye kendo in ema yie ni in ema dhi kodi ang'o makelo amor jadung bati nikech ifono jodolo mano kalo chien kanyo yes inyalo bedo nyaka mantie kasani kawuono joma chalo kaka Archbishop Muheria inyalo medo gi Muheria wanyalo kwano kata mana kanisa mar Anglican koni kata mana jo Advent yes jo mifuono go ni winje ni ng'ato nochung' mowacho ni an aneno ni moyini ema ber kata an aneno ni Ndolayani ema ber moingo ng'ani gima ne gitimo en ni ne gipuonjo jopiny kit telo monego bed ni obedie kit telo madwarore kolore kod gima ndiko mar Nyasaye wacho kod puonj mar Kristo wacho to japiny kosewinjo mano to dhi ng'ado bura dhi neno Ndolayani to ber kata nyong'oni to ber en kaka nya winjo padri opuonjo wacha kata bishop opuonjo wacha kwang'iye gi kit anene en chalni odonjore gi gima nyopuonjna cha en monego wadhi wayiere an kod chich marang'ongo mokalo kamoro atamalo 90 yes ni jok machung' to liekore to fulo ni mae ma Nyasaye wachona ni ber waluru mago jok maneno gik gi giwegi kata gin jok ma dwaro ber e wang' josiasa magiberore kuom gigoeko mondo giyudie mitbilie mane wacho motelo chande bati mago jok ma lalo jopiny kineno ni ng'ato ber kode chunyi nikech sama chung ma all sense kata sani ka chung yes tawacho ni waunde koro ni Babu Owino dhi bedo governor
dwa bedo gavana to Sakaja dhi bedo gavana to gin jokristo nate tachung' tawacho ni babu wino ni makuro Nyasaye nyofunyana ni ber babu ni mondo wadhi wami kura to an gi jokristo kanyo mamoko gineno ni gin korgi Sakaja ni maber donge aseyiecho kanisa mpongo mabar e diere kwayo na an awuon kora kaka Omolo en ni wapuonj ji kit telo madwarore wan kod andiko mar Nyasaye wan kod chik mar piny gik moko ariyogo biro konyo mondo ng'i kit telo madwaro aja piny odhi oyier joge. Jadolo watieko gi gimi wachono andika gi chike mag piny nyaka koro ng'ini to kit ng'ato chalo nade ki andika gi chike mag piny mondo koro kelgi nyaka wachni mogik nitiyo godo kaka jadolo kaka ja Kenya gi ng'ama lek ma idwa ni Kenya obed godo kadhi mbele ma 2025 ji orieyo mbele geno mar piny. Gik moko ariyo mokwongo ne counties wa ma Kaluo ka wang'iyo gik matimre kawuono chal ni yamb ber moro kudho kochomowa ber ka wakawo thuolo ni mondo watiyo go maber kaka counties wa ma Kaluo mondo wakelo dongruok ne ogandawa. Kamati miwinjo ma Sama Tandi jakomeno kamati mara ng'ongo mogik jood buchewa ma Nyanza akwayo di mondo wadwar dongruoge monego bed ni betie gwengewa to wachwal gi ne migepe mopogre opogre mondo gigo yud thuolo gichop kama uluongo ni budget committee mondo gigo dhi odonje budget mar ng'ongo mar piny ne piny ngima wariwre uru mondo wakony jakom kaachiel kod Ruto mondo chop kare winjruok ma gibedo go. Erokamano ahinya Nyakwaromogi mano ote mar jadolo riwruok mar piny kaachiel kod jiwo manyo lemo kaachiel kowuok kuom migepe mopogore opogore mondo rie godo oganda. Gima duong' ma bende jadolo wacho ni pimo jatelo kata ng'iyo piny kaka iriembo koluwore gi ndiko kaachiel kod chik mar piny tiriwogi ting'iyo ni kanye ma piny nyalo dhi. Erokamano kuom kete ratil abedo ka kod Reverend Canon Evans Omolo ma en jata tije All Saints Cathedral e buore Nairobi ka bwo dolo mar Anglican kenda mor kode kuom loso kod puonjruok maduong' ahinya mwayudo. In bende biketo wang'i kendo ineno Ramogi TV nyinge en George Batiloja masiro twak maro mar ratil oriti masani.